Kar tiegruok mar NYS ochako chenro mar puonjo rowere loso makati kaka achiel kuom puonj mar rowere madwa riwore gi NYS biro time pacho ka. Kanolose kaunti ma Nakuru e chako chenro ma kamano, Jane Imbunya ma en jagore bad migawo mar jotij sirikal owacho ni chenro no biro konyo duoko piny tiyo mag omenda e sama rowere irwako e NYS, komedo ni chenro go biro konyo rowere go bang' tieko tiegruok magi. The bakery we inaugurate today is more than a facility for producing bread and confectionery. It stands as a symbol of innovation, self-reliance, and the boundless potential of our youth. Through this initiative, the NYS continues to transform lives. I commend your leadership of NYS. Your efforts, the servicemen and women, demonstrates that what is possible when vision meets action.